All of my fans are busy, but I don't mind, I pick it on them. I don't fuck with Africa, Imenifika kwako, inanibidi niseme nipo nipone, yeah. Pale ulipo baby, nipe location nisoge, nije nikuone. Ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana, macho ya kutaka video calls, hata muda ukipata nitafurahi nikikuona mwana dada. You're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai. Juu upendo, my dear, unaonipa mimi sikinai. Ooh, angel, my queen. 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 Unaonipa mimi Pull, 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 pull up, DJ Evix. Ah, no, no. Kuna kitu alikuwa analeta. Eh? Ebu Evix. Eh? Nasikia hiyo beat. Wacha tu tusikie beat. Ngoma unaweza toa. Shikilia, shikilia. Ah, no. Thank you, DJ Evix. Hii ngoma Eh. kuna mahali hii ngoma inanikumbusha. Eh? Kuna siku tulipanga show, unajua vile ulinifunza ukatel wa show hivi hapa na pale. Naam. Eh, hizi za ukora ukora zako. Eh? Tulipanga show Mombasa. Eh? Show inaitwa Kamba Night. Kamba Night. Tukaenda Mtwapa. Eh? Mahali pana pale unapita Japolo. bridge on right. Mchana kila mtu anasema leo kuna waka Mombasa, leo kuna waka Kamba Night. Eh? Wacha ifike saa 3 usiku. Eh? My friend, tulikuwa tunaona ukiona mtu mmoja unangojea tena one hour. Mwingine Unaona mtu anakuja. mmoja anaangalia anarudi. Unajua, ukitaka kupanga show mahali kama Mtwapa, unaanza kupanga show, unawaambia watu waanze kuingia saa 8 za usiku. Usingoje mahali kama Mtwapa. Bana bana, unanipigia. Ladies and gentlemen, this Lolwe TV Talent Show, a special show that happens each and every Wednesday from 8 p.m. Naam, inaanza 8 p.m. inaendelea mpaka che. Na just in case on Wednesday imepata kama huko, labda imepata kama unaendesha gari unaenda mahali, imepata kama uko umeenda safari, imekupata kama wewe uko na mambo na familia, there is always special repeat on Sunday. Every Sunday tunakuwa na special repeat. That is from 5:30 p.m. 5:30. Na pia kama wewe ni mpenda kusikiza ngoma, wewe unapenda kusikiza ngoma zote, au wasanii huwa tunawaleta hapa, ngoma zao huwa tunacheza pale live show on every Friday. Friday, every Friday from 9:30 p.m. mpaka asubuhi. Naam. That's Luo Night. Yes. I'm your official host, Victor Msafi Kenya. Call me MC Japolo, Tell One. MC Japolo. Naam. Tuko na legend leo kwa nyumba. Inaitwa legend ama legend? Legend. Ah, wewe ni wa CBC, bwana. Legend. Legend ako ndani ya nyumba. Huyu tumemtafuta sana. Anaitwa ile kitu. Eh? Ile na fungulo wangu. Ah, ya, eh. Huyu atatuambia historia yake, atatuambia kwa nini Nairobi anakuja tu kidogo na anapotea. Anakuja Nairobi kidogo hatumpati. Amesumbua? Eh? Amesumbua. Wacha tumkaribishe, ladies and gentlemen, all the way from Siaya County, Assembly Public. Let's give a round of applause to Odhiambo Tusker. Karibu sana. Karibu sana, Odhiambo Tusker. DJ Ovix. Weduma Lela, karibu sana. Ay. Odhiambo Tusker. Karibu sana, Odhiambo Tusker. Odhiambo Tusker. Security yake anatuambia baada ana park pale. Baada anapanga maneno. Anapark Huyo ndio pale. msanii tunaenda kukua naye. Huyo ndio msanii tunaenda kukua naye. Karibu sana, Odhiambo Tusker. Karibu sana ndani ya ton. Odhiambo Tusker. Ine maheri nyathi japuonj achieng' ema ahero. Ine maheri nyathi japuonj achieng' ema ahero. Ine maheri mam jagilinda shemeji. Ine maheri mam jagilinda shemeji mosiepna. Wuod gi wenda biro gi nyasi ok gi David. Wuod gi pek wenda biro gi nyasi. Karibu sana talent show. Wenda nitaseto ne rang'iny jopiny wuoyo chiwo dwoko. Wenda nitaseto ne rang'iny thumena gima puonjo piny. Aduogo nawer milinja japuonj osiepna achiel mahero. An adwa nawer achieng' na jatuk achiel mang'eyo. Odhiambo adwa nawer milina jangech achiel mageno. Ne watudore gi remo nokotimna kata wang'yo. Ne watudore gi remo kindwa ne onge third party. Ne wariwariwa nus e chunywa nokwadhi e kanisa. Ne wariwariwa nus kendwa nokoriwa gi father. Ne wariwariwa nus e chunywa nokwarwako rinda. Nikech waherore gi minina kindwa gachieng' otwere ti. Nikech waherore gi minina kindwa gachieng' otwere kendo poto. Kinde maheri nyathi japuonj achieng' ema ahero. Kinde maheri nyathi japuonj achieng' ema ahero. Kinde maheri mam jagilinda shemeji. Kinde maheri mam jagilinda shemeji mosiepna. Gimomiyo ahero minina ni gik motimona moroya. Gimomiyo ahero minina ni gik motimona moroya. Sama mili dwa tedona, onyiero nyanje mabeyo. Jaber iluoko maler, otedo chiembe gojusi. Nikech ong'eno tedo ne jahera ni odhiambo wadhi gawino. Nikech ong'eno tedo ne jahera ni wuod gakinyi Dorothy. Nikech ong'eno tedo ne jahera ni wuod gatieno Elizabeth. Nikech ong'eno tedo ne jahera ni odhiambo wadhi gopiyo mosiepne. Kinde maheri nyathi japuonj achieng' ema ahero. Kinde maheri nyathi japuonj achieng' ema ahero. Kinde maheri mam jagilinda shemeji. Kinde maheri mam jagilinda shemeji mosiepna. Kendo gimomiyo ahero lady nyagi Paul mageno. Gimomiyo asika sungo lady nyago toi mageno. Sama nindo ingoya nyagi pati chung' mos. Oyiero shide mabeyo ema mili pedhona. Nikech ong'eno pedho ne jahera ni wuod godenyi Sicilia. Nikech ong'eno pedho ne jahera ni wuod gakumu Anjali. Nikech ong'eno pedho ne jahera ni odhiambo wadhi ganas. Nikech ong'eno pedho ne jahera ni odhiambo wadhi gatieno mosiepne. Kinde maheri nyathi japuonj achieng' ema ahero. Kinde maheri nyathi japuonj achieng' ema ahero. Kinde maheri mam jagilinda shemeji. Kinde maheri mam jagilinda shemeji mosiepna. Odhiambo Sila wuod Kamireri. Mano osiepna supplier. Odhiambo imodho nade jaodi Stella Chieng' nyar Kabuoch. Mano mikayi. Ichak imodho na Madam Justine. Mano japuonj ng'ama riek ka en Nyadenga primary kanyo. Osiepna jopiny wuoyo kodi maber. Ionge mibadhi. Ani berna kendo aheri jaber. Wadagadaga kwalamo dakirito mana gi luor. Ani berna kendo aheri jaber. Wadagadaga kwalamo dakirito mana gi luor. Jawuoyi singo mwandu, an asingo ni mana chunya. Ok asing mwandu marumo nyalo wuondo herawa. Chuo singo geche mama, an asingo ni mana chunya. Ok asing gari mato nyalo wuondo hera. Chuo moko tang'o pesa, an achiwo ni mana chunya. Ok asung pesa marumo nyalo wuondo hera. Chuo tang'o pesa, an achiwo ni mana chunya. Ok asung pesa marumo nyalo wuondo hera. Mama ani berna kendo aheri jaber. Wadagadaga kwalamo dakirito mana gi luor. Ani berna kendo aheri Wadaga daga kwalamo dakirito mana gi luor. Nyiwasungo figa to in itiwona mana chunyi del goyo rumo kisungo nyalugondo hera. Inibiro modhi initiwona mana chunyi ikidonje mago jaber nyalugondo hera. Gima mit gi kwe kendo mit gi ng'amihero wadaga daga kwalamo dakirito gi luor. Gima mit gi kwe kendo mit gi ng'amihero an wadaga daga kwalamo dakirito gi luor mama. Ani berna kendo aheri jaber wadaga daga kwalamo dakirito mana gi luor. Ani berna kendo aheri jaber wadaga daga kwalamo dakirito mana gi luor. Rafael Chekura semo osiepna. Yo injinia mar mach. Osiepna ng'ama jaratiro. Ber mos na jaodi nyasemo kochieng'. Ayie kodi baba. Barak jo muru yo makagwa. Mano Juma ya dosi. Mheshimiwa piny kudhi maber, weluor. Pull on DJ Vix. Ai, ah ah. No. Inasema muziki imeenda shule. Bwana thum Odhiambo goyo. Ma en thum moingo Kenya. No. Ma thum moingo Kenya. Odhiambo Tusker. Karibu sana baba. Karibu sana. My talent show matimore Luo TV every Wednesday. Karibu machiegni ahinya. Erokamano. Koro ng'ina kamera ni nyisgi ni nyingi mar kitambulisho gi mar manyo mogo. Nyinga mar kitambulisho en Bernard Odhiambo Kome. Nyinga mar manyo mogo en Odhiambo Tusker. Odhiambo Tusker ni ji osepenjo. Ang'eyo ni oko kanyo joma watchwa sani, joma neno talent show, ong'eyo Odhiambo Tusker, ma kata nyathi monyuol sani ong'eyo ni Odhiambo Tusker niga tie. Tusker ni nobiro nade? Odhiambo to en mar Odhiambo ni part mar kitambulisho. Mano tribe wa. Tusker ni nobiro nade? Tusker. Tusker nobiro kamadho Tusker. Nihere sana. Ajawachoga ni mane brand mana kuongo madho go gimiluongo ni bia. Koro kinde moko ne wariere gi Omondi Long Lilo kapod wan ka jaduong' Osito. The late Omondi Long Lilo. The late Omondi Long Lilo. Kaeto osiepewa moko okonwa ni ube bile uru gi piny. Koro kanyamo Tusker to kaka gimikwongo bilo. Odwa kadho gi wiya matin. Koro kabiro tarwenyo jaduong'. Jaduong' openja ni to kawuono ang'o motimre kodi? Akoni jaduong' amadho Tusker. Mano kaka nying mar Tusker nobiro. Chaka chaka luongi ni Odhiambo Tusker. Ing'eyo ni Odhiambo Tusker. Okona ni in koro aluongi ni Odhiambo Tusker. Man ma brand obiro ni Odhiambo. Odhiambo safari bor, safari mar music, music career wise mari bor sana nikech wayudo ni thumbe ni chon kane ugoyo to nugoyo gi Osito Kale, Ogina ni ne nitie iye ka, Omondi Long Lilo ne nitie, Opiyo Bilongo ne nitie. Ne uyudori nade ma eku form group kose jaduong' Osito Kale mane gundua talent e dier ji to kawe achiel achiel ni Odhiambo wuod Malela cha wer maber, wakawe. Ogina Yanda, Ogina Lale ni wer maber, wakawe. Omondi Long Lilo wer maber, wakawe. Nuyudoru nade e band mar Osito eka baadaye kendo idhi duogo yawo band mari mar Malela Kings? Adier mantie en ni ne wan ka jaduong' Osito, kata kamano yo mane ng'ato ka ng'ato yudre go Osito to opogre opogre. Gima duong' ni ne waduogo waromo kanyo nikech be wadonjo mopogore opogre. Joma wabet go Kosito en Ogina gi Omondi Long Lilo. Opiyo Bilongo ne ni mbele wa kabisa. To Ogina nodonjo Kien. Omondi Long Lilo donjo Kien, Abina donjo Kien. Koro waduogo wanwang're ka mzika ka wan jokosito. Koro Odhiambo Tusker, kinya nyisowa kata wang' jowi sani. Ibende koma intie gi kuma ichope sani gi Brian, ni recognize Osito kaka godfather mari mar music. Leave alone kata recognizing Osito kaka godfather. Osito one en osiepna. Machielo, Osito en watna. Osito en okewa, mama gi onyuol dalawa. Koro kata kwa nyadi mang'eny ka wan together, ibiro winjo mana koluonga ni nera, aluonge ni okewa. To maduong' e iye kanyo kabisa ni wan osiep. Kae to akawe kaka japuonjna, ok mar thum kende, en japuonjna nyaka sani. Kata ka nitie weche moko ma ohinga ng'eyo, takawo simo tagochone kata dware, wadhi wabedo piny. Odhiambo Tusker e achiel kuom jathum kata achiel kuom jothumbe ma e Luo Nyanza ma en very successful. Odhiambo Tusker ni en ja ohala, Odhiambo Tusker ni en jawer, Odhiambo Tusker ni en japur, Odhiambo Tusker ni nigi rangae ma seche moko e Luo Nyanza wa jothumbe mawuok kanyo tamowa. Miwa siri, baba. Kamiwacho ma Watemo thumbe niya. Kamiwacho ni very Odhiambo Tusker japur. Kamiwacho ni very successful, MC Japolo. Eh. Kik imi jogi lawa, omera podi. Odhiambo Tusker ni japur. Wakis Odhiambo Tusker. Jathum en successful ka en ng'ama nigi dalane misiemo ni macha kodhiambo, Odhiambo. Macha jaod Odhiambo, maka nyithi Odhiambo. Puodho mineno cha Macha ikalo puoth Odhiambo. Uyoma, macha puoth Odhiambo. Kibanda mineno kacha cha, macha kibanda Odhiambo. Kidhi Ndori town kacha, hardware moro mineno cha, Mano macha hardware mar Odhiambo. Baba, miwa siri, nitie jathum matin manok kacha mabe to dwa kawo wuotho mari. Jani ni ber kitimo ang'o gang'o e kichop kama ng'ato kaka Odhiambo chope kawuono. Ang'o min ran ok olal kodi? Okay. Erokamano kata kwawe kia macha mar Odhiambo. Gima duong' ni an kadonjo e thum, mokwongo achako thum kigweng'. Tiende ni kayudo Osito, ayude ka wan dala. Koro kayude ka wan dala, ayudo kosito nigi ode. Ne pok ogo dala to ne en e simba gi udi mabeyo kabisa. Koro ing'e ni Osito no bende ma thumbe ne nomedo influencer kabisa e thum. Koro kadhi tachako ayudo kaka odak, takono gini kara gima ng'ato timo to en aena gi chiege gi nyithinde gi familine gi gige gi puothene. Mano nasomo kuom Osito. Koro bende nabedo gi mentality ni mae kaka adwa ni abende adhi gi gini. Nikech sama ne pod abiro, an nang'ang'a nagombo ni abed jathum. Although nadware kaka tich gi gombona. Koro kayudo kaka Osito odak, to bende awacho ni mae footstep madwa kawo. Koro through advice mage, nomiyo achako kaka nagombo nachaki. Bas koro kasechako kamano to abe koro kaka pacha tegno. Koro tinde wan gi experience mang'eny e thum ka, wase learn gik mang'eny. Number one, dongruok maber inyalo dongri. Ok ochuno ni nyaka idag dala, but kihero timo gigi dala. Ka in oko ka, ka en kar manyo. Koro kimenyo ka, tidok idok go chien, to nyaka iyud ka inyalo dak ngima mopogore. Pogruok manyalo bet kata siri mupenja en ni wan wathoro timo gigewa dala. Ok ni wadak dala, but wathoro timo gigewa yo dala. Koro maisha ma dala cha emomiyo wasudo wachopo kama wantie no. Erokamano, Odhiambo. Gima be chandowa oko ka, waneno e mtandao kata thumbe migolo te, pado moro amora migolo, iloso e weche mamako dhano. Iyudo nitie wendeni kaka moro miwero nyinge ruonya matin, but nitie thum miwero ni to in ng'ama wuoyi manade majaso gas ot mapok otedni. Odhiambo, Odhiambo, composition mari wendegi i-compose iwuon kose in gi songwriter, in mana jawer, Odhiambo? Because yo mi-compose go wendeni ni malo ni e rang'iny matamo ji duto. Odhiambo, siri en ang'o e composition mari mar wer? Kose En ga lit moro ma en godo e chunyi kose nitie wach moro midwa ni igol oko kacha ma nyaka ji winji ma ji osebedo ka pande e chunygi? Ing'e ni gimiluongo ni thum, thum en gima kidwa goye to ok igoye ne in iwuon. Igoye ne jomopogore opogore. Koro ing'e ni seche ma wawuotho oko ka, kata kawuono ok ine ka abiro ka, ok inyal ng'e gima aseneno ka madhi wero. Wan, an asiko awuotho mana katimo research. Anyalo yudo wach moro achiel kende, tadhi agere tobedo wer. Koro an wendena, athoro timo research. Gigi te ok dibed ni gin mana gik motimre kuoma, but gin gik matimre ne ji. And gimosemora ga kawer, tayudo duoko moko. Iyudo ka ng'ato koni Odhiambo yawa, bwana thumi mar jirani ni wero mana ka gima ninena. Nyiso ni gimoro notimre ne somewhere. Imulone kamoro. Kata Jasogas ni, kane agole to chuo mang'eny ogocho ni nomera bwana. Ichuoya gi wach. Ichuoya gi wach. In ing'e nade na Jasogas kama pok agine. Koro atimo research to wach moro achiel anyalo yudo to awacho ni gini tadwa kete wer. To iyudo ka kara gini timre ne ji mang'eny oko ka. Koro an atimo ga research ma ayud ni adwa wer ang'o to ang'o ni kawere bende onyalo mulo ngima joma moko. Odhi kelo impact mane? Kamano. To an gi penjo moro Odhiambo Tusker. Thum manuwero chon gi thum masani nitie pogruok sana. Nitie pogruok sana. Kendo un thum manuwero beat no ng'ato nya weyo aweya kata beat iweyo ng'ato winjo mana lyrics kende iwinjo adier ka gima iwinjo thum. Mano kipacha. Koro in ang'o minyalo nyiso wasanii masani gi? Kata in according to pachi, in ineno sani jothumbe masani direction ma gikawo ineno nade? Nikech yudore ni ng'ato kaka in kaka nichako goyo benga ni cha, kichako nyaka sani i maintain mana kamano. Tiyudo ni generation masani ni gisiko giwilo. Gin be gin gi margi. Otem ane rumba, oduog ane benga kodhiambo gini koni, odog e ohangla, otemo genre mopogore opogore. Kanyo anyalo wachonu, mano anyalo kawe kaka confusion because ing'e ni thum ka e, thum en mich to obiro gi yore mopogore opogore. An kane ayudo michna mar thum, nahero benga, nayude through hero benga. Koro an kanasehero benga, higni ma koro an go e benga ka, an ok anyal we benga, nadhi kendo wero gik moko. Ohangla. Kata ohangla, kata ok ohangla kende. Kata mana rumba, ing'e ni wan gi benga, wan gi rumba. Kata rumba koro wawe mana ni wuo Nyasega kono kore. Nikech thum en usani, to ber king'eyi, Odhiambo Tusker to wang'eyo ni kaka jabenga. En jabenga. Naam. Koro ichungo benga kanyo. To ka koro idwa timri nini, timani ing'e ni confuse nyaka fans. Nikech koro ang' ging'e ni giyudi ohangla, giyudi e benga, koso giyudi e rumba. Machielo mipenja, kit thum machon gi thum migo sani. Ok adwa luor mar wachonu e mbele u ka ni sani jothum tin. Wadong' ji mathin e thum ka. Jomodong' to gin jokoko makalo. Nikech thum... Odhiambo, Odhiambo nuo kuom iwachono. Awachoni ni jothum odong' joma tin. Kaka ka ging'eny Odhiambo ma... E thum ka koro wadong' joma tin. Jomodong' gin jokoko makalo. Ing'e ni higa ma koro an go e thum ka, ok en higa matin. Koro kabiro mbele jopiny. Isebedo japuonj. Isetimo research. To ok awuond ji. Yes. To Odhiambo, nitie talent minyalo neno oko kacha. Labda en ok ogo benga. En jathum mabiro matin meka chako. Tineno ni nyathini since nogoyo kata ohangla ne moro, to an kaka Odhiambo agoyo benga, be inyalo tiyo kode? Kotimo ang'o? Ogoyo genre mopogore gi mari. Ineno talent ni nyathicha, nyathini biro to obiro maber. To ogoyo genre mopogore gi mari. Be inyalo goyo collabo kode? Collabo on condition ni koro wagoye kojoin an odwa ni wago collabo to koro wago benga. To kani en ema ocompose okoni Odhiambo donja neg lyrics mar ohangla. Rwakna lyrics moro ei ohangla na ni. Inyalo. Okay, ko lyrics opogore gi collabo. Ng'eni mano koro kubiro to wabet kode piny. I mean, and let me tell you, Johangla gin jothum. Kendo an kaka Odhiambo an ahero Johangla seriously. Atimo kodgi biashara. Kendo gimiluongo ni ohangla bende ahero. Mak mana ni akili mar ng'eny joma time ok en akili matero ohangla mabor. Ok ni ok wadwar ohangla kata ni wan kode gi nyiego. Onge challenge ma ohangla nyalo miyowa e benga koni. Nikech gin gik moko ariyo Mopogore. Jo ohangla nyaka bedi, Jobenga jabenga nyaka bedi. Nyaka bedi. Mak mana na akili mar ng'eny joma time. Wan joma osebudho e thum kwasomo to koro wayudo ni onge kuma gitere gini. To wabed wahero ni ohangla no mondo omed bet. Nikech ing'e ni chon niyudo ka benga ne bedo congested. Sani ing'e ni wan gi space e Maduong' benga koni. ahinya. Momiyowa wanyalo timo benga ni maber mohingo kata kaka ji to paro ni odok chien. Koro gima duong', an ka jathum obiro to dwaro rieko kata odwa namede lyrics moko, mano an go thuolo kabisa. Gima ok anyal timo ni ok chieng' moro diyuda nakawo collabo gi johangla to gi benga. Kwago collabo wago kaka jabenga, but medo johangla pacha mana yie. Kata an bende anyalo dwaro pach johangla. Odhiambo ka wawacho kanyo, nitie chieng' moro maniwero thum nyathi moro maber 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 zaidi ma be e mbui kacha ji ne wacho niya Odhiambo Tusker ni koro ok many mana jathumni, Odhiambo gini nyalo. Eh? Okay, wawacho. Kose machan mana ne en mana mor ma ibe wacho niya let me go support this amazing talent. Kanyo adwa leroni. Ing'e ni kidhi kama wadu nitie. An kaka jathum. Gima natimo namiye gimiluongo ni moral support. Moral support. Yes. Mondo presence na mani kanyo, fans na mane ni kanyo, ong'e ni Odhiambo Tusker ni ka, en bende o feel presence na kanyo. Ting'e ni koro kacha ne ok adhiye gi gita gi jobanda na, the only way mana nyalo timego en kaka Wer. natime cha. Nikech awero wer manose akonye mana wero gima nosewe. Mane osewero. To wawere mana e stage kanyo to dong' ka. Orumo gi kanyo. Ladies and gentlemen, good news. We are live at Meladen Upper Hill. Naam. Japolo, Yes. What's so unique at Meladen Upper Hill? Hapa Meladen kitu inanifurahisha nayo, from Monday to Sunday unapata vinywaji, unapata vyakula, unapata ample space, unapata kila mahali, kila kitu iko hapa sambamba. Ample parking. Alafu kitu inanifurahisha na Meladen restaurant, saizi wamerudisha live performances. Kuna live band. Unakuja hapa maybe towards weekend unapata labda Odhiambo Tusker ana perform ama msanii yoyote ana perform hapa. Wacha DJ atuambie kuhusu Meladen Upper Hill. DJ Evix. Niambie baba. Okay, Meladen sasa kuna venye improve tena sana. Every weekend. Naam. Kuna live band. Kuna waigizaji, yani comedians. Ya kama jana tulikuwa tumehost ingine wazimu sana. Ulikosa lakini next usikose. Next time takuja. Na ukuje na watu kama 20. So Meladen sasa hii ni kubaya. Tunakaribisha kila mtu. Evix, karibu sana ndani ya nyumba. Karibu sana. Odhiambo in partnership with Manyala Auto Garage. Odhiambo kibiro next time Nairobi kati biro gi mitoki. Wan gi kampuni achiel, garage achiel mong'ere Nairobi ka mwalose geche duto. Oyudore Ngong Road ka. Opposite Toyota Kenya. Iluonge ni Manyala Auto Garage. Manyala ni loso tinga tinga, oketo Mercedes Benz bedo maber, oketo Prado TX, geche te, to gari moloso sana. Odhiambo owinjo German machine zaidi. Wan kode ka, Karibu sana CEO Manyala Auto Garage. Karibu sana. Karibu sana CEO Manyala Auto Garage. Karibu sana. Omose Odhiambo Tusker. Karibu sana Manyala. Biane, biane. Rwakra CEO, rwakra CEO. Ojana mineno ni Osekonyowa tayo kata nyithindo meka biro e thum sani. Osebedo kodwa ka kaka main partner. Karibu sana, wacha tumkaribishe. Karibu Manyala. Karibu sana. Eh, mama paro era kodi. Eh, kadete toilet na. Huyo ndio Jovis. Nimegundua kitu. Mbona hao matajiri wanapendanga hizi rumba benga? Ni ya pesa. Umewahi ona Manyala amedance kwa hii stage? Hajawahi. For the first time. Benga na kadance. Bwana Rwakno Odhiambo Tusker na Radio Show. Rwakno Odhiambo Tusker e show. In kaka main sponsor wa Warwaki Nairobi. Victor, come here. In benga mane ichunyi thum. Thum maling to nitie kod puonj. Kendo onge bawa wach. Iwero gima nigi puonj ma ng'ato ang'ata winjo. Minyalo bet kata gi mari to iwinjo gima jathum wero. Erokamano. Kajwang', an ok awuoyo, mano pach boss na Manyala to kod Odhiambo Tusker. Gikone jothum odong' matin, modong' go koko. To gima Odhiambo wacho e koko kanyo no, otemo wacho content miwero. Ok enena koko, ok enena physical noise. Jothum mane oko kanyo ka in jathum matin meka chako, kaw ane puonj kuom japuonj. Go thum mausore. Manyala. Karibu sana, karibu sana na waduoko erokamano kuom rwako na Odhiambo Tusker. Wanyalo endelea kod odhicho, erokamano ahinya. To wan gi discount, watieko discount mar February, special offer mar February. Offer mane mantie Manyala? Nitie offer moro amora Manyala Auto Garage sani, wanyisi jopiny. Offer mabo biro maybe around April. Easter. Around April. Yeah. Easter offer. Yeah, Easter offer. Odhiambo ka gachi nyalo bedo gi shida. En mare, since ne Odhiambo ng'eny ne yude mana dala, Nairobi biro dichiel dichiel. En offer ne miya miya chuth. Ka gache nigi mechanical problem, tiekri mana kode ka ang' watieko show. Erokamano kuom biro ahinya. Bwana CEO, kapok idhi. Talents nitie. Producer nyisa ni wan gi gift. Okelwa gift moro ka. Vijana nigi talents. Odhiambo show wan gima morowa, wan gi talent mopogore opogore. Karibu, karibu, karibu. To watemo nacha talents duto. Nyathini wan gi kijana ka matimo gima ber ahinya. Aparo ni kapok ang' owuok ka, obeyo nyalo timo ni achiel moro maber kama kaka motimo Kata ni. manene, Odhiambo Tusker, CEO wa Manyala Auto Garage. Kijana nigi bia bia kijana. Bi odhi mbele. Mina goye microphone owach nyinge mokwongo. To wachnwa gi gimotimo. Iluongi nang'o baba? An Bernard Ondiek. Aloso ga portraits pichni. Mag ji gi mopogore opogore. Okay. Koro kapok ang' watieko show ni, kaw ane picha achiel Odhiambo kata e mtandao kacha. Odhiambo be bede sama ogocho dala kucho, to ng'e ni sama owuok e ode to we picha molos ne gi Ondiek baba. Los ane, tang' ane miloso sani. Tang' nwago ane. To goro ang'o ya? Let's keep supporting amazing talent. This is talent show happening each and every Wednesday from 8 p.m. Vijana na talanta. Japolo. Oboe ma no. No. This watim nang'o? Walok sura bed mara nikech ayudo ni Ba, Mama Victor Msafi. Asante sana, asante sana. Unajua? Lazima ukuwe brown kidogo ndio utoke. Koro timni ya wan go wapichwa godhiambo. Timednwa kala matin. Mednwa meda matin kiki ewe sana. Bwana CEO Makma. Yes. CEO Manyala Auto Garage. Otimo tich maler ahinya. Let's keep support. Kijana, dwachare kaka iyudi e mtandao. Kaka iyudi ng'ato ang'ata manya dwaro gini, namba ni kaka onyalo yudi gi kaka itime. Gi duka ni kama nitie. An atiyo e ot nikech ok anyal yudo pesa ma kombo kama lose. Koro namba na mar simu to 0728 09 6276. 0728 09 09 62 62 76. 76. Delivery timo countrywide. Atimo kamoro amora. Temane los mar Odhiambo ochopne dala kucho. Manyala bende ang'e ni siyo kowuok ka nyaka manyi. E bana bet ma brown ni ber. Erokamano, erokamano. Odhiambo nyalo wacho nang'o tijni kaka Odhiambo talents? nigi gima wacho. Eh, awacho ni ma tich maber ahinya kendo mago e gik mwadwaro nikech ing'e ni bwana ni koro already nigi tich. Yes. Koro kawuok ka adwa miyi namba na mondo koro wamed tudre. Eh, los na mara kendo abiro ng'isi kaka ayude kaeto watimo kaka watimo no. Ing'e ni Odhiambo ja familia ahinya kendo Odhiambo ng'ama ohero familia ne. Odhiambo nyalo mi ma joge, mare gi mag joge te. Koro iyudo potential client e odni. Ma the first client. Erokamano ahinya. Kik iket lo ketna e gacha kanyo. Kik iket e gach japolo. Kata an ka watieko, an be tich mitiyo mora, dwa mondo an be ilosna moko. Koro sama itiyo tiyo atiya kiketo chunyi ni mano e gima pidhi kod family mari. Bidi. Erokamano, erokamano. Manyala. Wach mogik ne legend himself Odhiambo Tusker. An gima anya gombo wacho mogik, mano ni kijendewa mawuok piny mapod eka go thum. Mondo gikaw example kuom jothumbe mane osetelo mbele. Ok onyiso ni kiwero wende maricho richo eka koro ing'eri. Wer wer moro maber to mauso nyingi. Kik bed ni idhi ng'eri kod weche miwacho maricho richo. Erokamano. Mano tu manyalo wacho. Erokamano Penjo Manyala. moro adwa ni Odhiambo duok penjo ni mano kapok idhi. An personally kaka Victor, Pumba Sito godhiambo Tusker gimora. Gin gik moko ma kata kibet adier ka wero, en dengo moro miwinjo adier ni en dengo ma thum maki. But ang'o mi Odhiambo lidha lidha Nairobi? Nikech wan be wan Nairobi ka, wan be ma wan mana fans ge. Ang'o mi Nairobi ni lidha lidha? Oduokwane, Odhiambo moduokwane Oduokwa ka siyo ni ka. Ing'e ni an e chiro ausra. Koro Kama oluongi. Kama demand dwarre. Nairobi ok nalidho. An ka weekend ni, weekend mabiro abiro bedo gi Ili Migori. Maluwe no kendo ka gidwara to achako aduogo aduoga. To ka ok gidwara bende achako adhi kama chielo. Koro in short, jothumbe mang'eny obes Nairobi ka, an to an mobile. An onge kama abeze, an agocho kamoro amora sama idwarae. Koro adhi gi program. Kaka weekend ni, program na ne wacho ni onego abed Nairobi. In Nairobi. Kamano. Erokamano ahinya. Manyala. Aweni shida en transportation mondo Manyala oto garage omiga. Manyala, pangnwa ane kaka ijatimo. Rangnwa shows moko ariyo Odhiambo duog ka. Nikech wan to walidho wamiele mana ka kendo ka wawuok ka wadhi miele kamoro. Lakini pangnwa ane show moro Odhiambo duog ane Nairobi. Ama logistics ok dhi tame duogo kipangonwa. Sawa, wadhi temo matek nyaka Odhiambo duog Nairobi. Ma mondo omorie fans mage ma Nairobi, ok ni Kisumu kocha kende. Nairobi koni be wantie, waheri. Kendo thumbe ni mwawinjo. Erokamano. Mano tu. But wadhi temo mondo duog Nairobi morie oganda wabe koni. Erokamano bwana Siyo. Asante sana bwana Siyo. Kodwa Nyasaye mondo omedi. Haya. Odhiambo Tusker. Ka watieko. Ka watieko ibiro nyisowa ne wach mogik ne fans magi. Then inyiswa ni iyudi kanye online. Ng'ato ka manyi, ng'ato ka dwa buki. To kapok owachonwa mano, ma 2023 eka wan e dwe mar adek. Odhiambo kuong imiwa ne mpango mane ma in go. Wa expect thumbe moko, wa expect album full, wa expect launching, nikech wayudo ka on a span of wawach ni gimoro higni ariyo nyaka corona ne chakre, isebedo kigolo thum back to back mamit ahinya. Wagen launching moro mbele ka mag thumbe gi duto kose wamed mana rito singles moko? Nitie album mabiro ma anyalo time dwe mar ang'wen kata dwe mar aboro kolewo. Pok, I'm yet to decide. But nitie album and ing'e ni an pok atimoga Launching. launching. Koro for the first time album mabiro ni odhi bedo gi launching. Ma launching maduong'. Launching for the first time. Maduong' kabisa for the first time. Koro mago gik madwa ni fans na obed koikre negi ni wang'ni watimo launching. An gi album achiel moting'o wende 4 mochiek mana kama kawaida ni an kagole to en aena mamit. Nyaka ousre maber ahinya. Nyaka obed maliet. Wayudi kanye online? To gi Victor, namba mari mar kapok owacho kama oyudore, Odhiambo kawacho wach launching, gimomiyo pok otimo launching. Odhiambo kiluonge launching mari, to biro kaka wendo kendo biro kaka jathum. Diere moko ne wadhi kode e launching moro, en mane oduogo bedo wendo modhial. Odhiambo erokamano kuom biro keep launching. supporting jothumbe. Erokamano Odhiambo. Miwa ne handles magi e mtandao wayudi kanye? E mtandao an e Facebook page mar Odhiambo Tusker, o anwang'ra e Twitter mana Godhiambo Tusker. An gi YouTube channel Pod mano Odhiambo Tusker. Pod mano Odhiambo Tusker. Subscribe to that YouTube channel Odhiambo Tusker. Yes. Nyikwa Ramogi Ajwang', wabiro e giko mar show ni ma kawuono ni each and every Wednesday, each and every Wednesday 8 pm wan gi show malich ahinya. Meda meda support talent show. To ka ok iyudo show ma Wednesday, every Sunday godhiambo From 5:30 Sunday wamiyi repeat mar show ni. Alafu Meladin ka be koro sani obiro manyien ahinya. Gin gi kelo gik mang'eny manyocha onge, chiemo gi introduce manyien, kong'o moko be, gik mimadho gi nitie duto nyaka juice gi gimoro amora. Keep visiting Meladin restaurant. The best place to be. I'm your official host, Victor Msavi Kenya. Find me on Facebook, Victor Msavi Kenya. Instagram, Victor Msavi Kenya. Everywhere is Victor Msavi Kenya. CCTV gi M-Pesa kende makoro pogre. An iyuda at MC Japolo hosting cartel everywhere. Asanteni sana. Odhiambo, chwaknwa gimoro. Odhiambo wacho gimoro achiel. Ung'e ni aukona ni awach wach mogik. Wach mogik. Wach mogik pok awacho, awacho mana kuma iyuda online. Wach nogo. Mogik, wach wach mogik. Okay, erokamano mokwongo agoyo erokamano ne johera maga kendo akwayogi ni gimed supporta an Odhiambo Tusker mana nikech gin ka uonge tawawa Tusker ni adok e nyinga mar baptism. Koro miyo medu supporta, agoyo erokamano ni support musebedo kumiya. Mogik awacho ne jothum masani, jothumbe wetena ni thum nitie chakre nene kawuono nyaka chieng'. Ok en gima wakete haraka, kaw time ni, par gima idwa wero maber, wer gima ibiro biro dak aming'a ma chieng' moro nopidhi nyaka nyithindi. Thum ok igone in iwuon, igoye ne family ni kata nyaka nyikwayi mondo chieng' moro chame. Koro wabed kwaparo to moloyo wapar maendeleo, bende wapar kuma waaye gi kuma wadhiye. Ka ok kamano, Nyasaye oresu gi mago. Erokamano ahinya baba. Tusker koro waweni pap koro imor jopiny. Goye moro achiel. Goyago achiel kimoro Un ma waweni pawni koro bis. Mano jageyimbo kata Picha paro hera kodi Kane dhi litna Rima daya mama Odhiambo benu makani Odhiambo benu makani Beni ngori peni makaros Kodi gi matini makajen Ane guri gi tongo guri leo Kodi gi madara guri yajim Beni ane tume machana Beni ane tume mamora Jangero ane tume mawaya Donge ane tume mawaya Sama guchoto parolal Rafael Chepta Semu Chepta yule injinia mar mach Aikotona jaodi Nyasemo kod chieng' Ayie kodi osiepna Gorilla Aywago ng'iyo maweya An aywago ng'iyo maweya Hera mane mit ka gima ochiel Era mane mit ka gimochiel. Era mane yom ka chak mokuo. Anala ong'iyo mayomba. Bena paro ng'iyo mabadha. Jahera Judy karang'o. Jahera Judy karang'o. Ine maning'e gima chanda. Ine maning'e gima mora. Ne pok aparo ni diweya mama. Ne pok aparo ni diweya mama. Ane pok aleko ni wahere. Ne pok agombo ni wahere. Ne pok agombo ni wahere. To pinye mowacho kori dhi. Pinye mowacho kori dhi. Pinye mowacho kori dhi. Pinye mowacho an tadong'. To katidhi ting'e ni lit. An katidhi ting'e na ywak. To bi katidhi ting'e na ywak. Orita kota litna. Oh, baby. Era mane mit. Ema olo chunya. Parano. Umeni gima ler. Era gima ler michiw gi ruoth. Era gima ler opidh gi ruoth. Imedo piny kare manjawe. Imedo piny gi ema kethe. Kata iyudo nyar maber. Kata iyudo nyar maler. Kata mihero mithone. Kata pok ung'iyo timiyi bajet. Hera pok uchako timiyi bajet. Ot ma pok ininde chulne rent. Ot ma pok ininde chulie rent. Chiemo pok ichamo tijaso gas. Weche hera gi orid matek. Kara hera nodong' gi joma chon. Odhiambo hera nodong' gi joma chon. Kara hera nodong' gi joma chon. Tiji usa dhare duko yaw. Bye. Udi kara dong' jalitna. Ora penjo nyiri mauso. Ana penjo nyiri mauso. Kare un gi tuero kanye. Kare un gi tuero kanye. Koso un gi tuluwo chik ng'a. Muma mane kara musomo un. Koso un gi tuluwo chik ng'a. Nikech kata awa nokochul. Donge kata awa nokochul. Jawa kata prayer nokor. Kendo kata bamba nokor. Donge kata rent nokochul. Kare un gi tuluwo chik ng'a. Koso un gi tuero kanye. Koso pinye molokore Sodom. Koso pinye molokore Sodom. Odhiambo pinye molokore Sodom. Kara pinye molokore Sodom. Jawa pinye molokore Sodom. Pinye molokore Sodom. Jochiende go bur to miel. Oh! Odhiambo.